Kumachielo ni jopiny e Karachuonyo bura ma Karachuonyo koro ijiwo mondo odonjie pur manyasani kaka yor loko gwenge goeko ma otuo obed mago manyalo nyago kothe. Apisa e migaono ero mar pur e kaunti ma Homa Bay Mikai Caroline Ochieng olero ni kata obedo ni thoth gwenge ma Karachuonyo kono ero otuo, olembe ma ipidhe goeko nigi mit maloyo mago eko mawuok kuonde mamoko kendo inyalo nyiewgi gi kembe maloso math mag juisa. Ne olose odiochieng' puonjo jopur e gwenge goeko mag Oriang Central Karachuonyo. Mikai Ochieng okwayo jopiny opidhi yien ahinya mago eko mag olembe manyalo konyo e rito alwora kaachiel gi chiwo chiemo. Korka kore jopur kata japur migosi Filemon Mboya Wino mabende otim puonjruok makamano ero e dalane to kwayo jopur obed kod chuny mar hero pur kaka yor neno ni giyudo keyo kod nweng'o maber ahinya to nyiso rowere mondo oher weche goeko mag pur. Agribusiness. Wadwani mondo pur owe bedo gimwatimatima kayiem. Wadwani mondo pur obed gima nyalo miyo jopiny yuto. Luya michwero kelo yuto madonje mfukoni manyalo konyo oganda ma otenore kuomi. Kendo gima wamedo wacho pile kaka jo agriculture, jo migao mar pur, en ni gik machalo olemo molos ei alwora machalo kamae. Iyudo ka mit moloyo molos e alwora ma pi ng'enye kendo kuonde ma koth chweye. Nikech ang'owa, achiel gimiluongo ni sun units kata kit chieng' ma olemo yudo miyo sukari mane olemogo bedo mamalo kabisa. Kendo quality mar sukari kata fructose mane olembego tek mondo iyud kuonde mamoko. Koriwore gi mano, lobe mane alworawa kae gin lobe ma pod miyo. Gin lobe ma pod ok ool. Koro ok ochuno ni mondo omed gi gik mang'eny machalo kaka mbolea manyaduka mamiyo olemo maa kae kata chiemo maa e alwora ma kae ok inyal yudo quality machalo kamae kuonde ma lobe oseole. Pur en gimiluongo ni attitude. Kibedo gi positive attitude ka ok iketo negative mindset ni gini ok nyalre. Koro akwayo jok mobiro kaendi moneno pur kendo wuotho kuom stakeholders mane ka, en mana kwayogi gi ng'uono gi muolo ni watem gigiendi mondo dala ka dala katin to bede kata gima wemba par katin. Nikech an awuon apart from pur mapurono waloso seedlings kaendi. Seedlings dhi e bei mowinjore maber nikech pod watimo ni mondo jogo moloyo sana to joma tindo youth. Nikech iyudo ka koro kaka training otim ka, iyudo ka joma hikgi okalo 35 kadhi mbele mang'eny. Te wakwayo ni joma tindo mondo donje pur. Pur nigi nengo kigo kode kwan. Wacho ni pur gi kwan, pur nigi nengo molo gimoro amora kigo kode kwan. To pur mit mana kihere kendo in gi geno ni biro yude gimoro. Kik wapura ni wachamo, to wapur ni wang'iyo godo ni onyalo loko ngima. Yedhe mwasebiro ka wagomba nikech olemo mar mawembe osebiro ka fruit fly chama to lwara chama to lwara, to waonge gi ng'eyo moro amora mwanyalo timo. Ni nyaka wakaw mana ginene gimichiko gi godo chande temiketo ni koro moko. Tano kaka nitie inyalo med gi yedhe moko manegogi. Omiyo again maduong' kabisa e puonjruok ma kawuono. Gima ago ka kawuono aneno ka rem kuom mar pur nikech asepidho maembe, asepidho machunga, asepidho apoyo, to gigo taneno ka timo maber. Koro aparo ni kaendelea gi timo gigo tabiro yudo faida mondo mi ayud gima nyalo dongorago e kit ngimana kata kit dalana. Mane gima yudo kawuono. Gima yudo kawuono tayudo ka rem e pur nikech ayudo kothe mang'eny mapok apidho. Kendo ayudo koth mbolea moro ma ok ang'eyo ni ne nitie chon to nyisago kawuono. Mbolea manyalo goyo it cham ka wuok ite wuok adek tago mbolea no
to cham yudo mbolea ma ok mikomo gi mbolea tielo cha, nikech kiketo mano ma tielo cha to ka chieng' ng'eny to chambi dhi wang'. To migoni, there are a lot of water scarcity in this area. They do a lot of agriculture, but shida ni maji. Hakuna maji huku. If you can do something about that, how watu wapate maji, then it will be a nice thing. Machunga ni nyalo timo even 2 seasons, but because of lack of enough water, ibro yudo kagi pone mana dichiel kende. So when you go back to the